Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Aduoko ne Nyasachu erokamano okinyi machalo kama nikech wantie e kipindi mar gweth mokinyi. Koro miyo anyalo wacho ni okinyi machalo kama waduok ne Nyasaye erokamano kuom arita maber moseritowa godo kendo wachako romo e Lolwe TV seche machalo kamagi. Aduoko ne erokamano kuom riti janeno mara. Nyasaye mondo omed gwedhi, omed timoni maber e kit ngimani, omed konyi e yoreni duto te kendo koteloni e yoreni kaachiel kod chenroni te. Adwa ni mondo walam Nyasaye kaeto wachak wachne. Kamoro amora ma intie, kul wiyi piny mondo mi wadwok ne Jehova erokamano. Nyasaye in Nyasaye mangima, in Nyasaye maber, in Nyasaye ma jagweth, in Nyasaye ma jahera. Wantie kae seche machalo kamagi mondo mi wapuonjre kendo wawinj wachni maler. Nyasach kwe, ang'e ni intie kodwa ka to akwayo mondo Roho Maler bende mondo obed kodwa seche machalo kamagi. Kwadhi wacho wach Nyasach kwe, to wachni ang'eyo ni okelo konyruok e kit ngima ng'ato. Wachni en ochalo kaka oula. Nyasaye kama okale to okalo kama richo oketho te to mabeyo to oweyo. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Ng'ato ang'ata makoro neno wachni ni Nyasach kwe seche machalo kama, aduokoni erokamano mondo mi igwedhe. Alamone kendo akwayone Nyasach kwe, ber mari mosiko manyaka chieng' mondo mi obed e kit ngimane. Kirite kendo ipare ndalo duto gi gimoro amora motimo, gi jogene duto te, gi chenro mage te, Nyasaye keto e lweti. Duong' kod pak odogni e polo malo nikech Nyasaye manyalo, e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kachako gi nyinga iluonga ni Pastor Sam Boy. Ajayal wach Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center. Entie Njiru, Nairobi. Ka in wende Nairobi, inyalo limowa e dala mar Njiru mondo walam Nyasaye kanyakla. To kia machiegni bende Eastlands kono, to bende inyalo biro nyaka Njiru mondo wachokre Jumapil ka Jumapil mondo wawinj wach Nyasaye. Nyasaye biro gwedhowa kanyakla. Iluonga ni Sam Boy To ang'a mowar mohero Nyasaye? Nyasaye oserita ndalo mang'eny nikech aseneno bade, aseneno tije maber, aseneno gweth mare, aseneno ko Nyasaye ma jahera. Mi aduokone erokamano seche machalo kamagi kwadhi chako injili mar Nyasaye. Adwa yalo kawuono E buk mar Zaburi 133. Adwa yalo e wi wach miwacho ni gweth gweth mabubni. Gweth mabubni. Muma wacho kama e buk Zaburi 133. Neuru kaka ber kendo long'o nadi ka owete odak kaachiel e lalruokgi. Ochalo gi mor wich ma nengone tek, mano chwer e yie tik, mana yie tik Harun, mano mol nyaka e lak lepe. Ochalo gi tho momoko e lum e Hermon. Momoko e gode madongo mag Sayun. Nimar Jehova nochiko mondo hawi obedie kanyo, mana ngima manyaka chieng'. Muma wuoyo kuom gimoro miluongo ni gweth mar Nyasaye. To gweth mar Nyasaye nyalo biro ne ng'ato ang'ata. Nitie gik moko ariyo e piny ka, achiel en gweth to achiel en kuong'. To dhano ok oheroga kuong', dhano ohero gweth. Ji te manyo gweth, ok gimany kuong'. To kuong' be nitie mana ka gi dhano, momakre mana gi dhano ka gi kacha, ok dwa we dhano. Miyo kuong' en gima nitie kod teko zaidi e kit ngima dhano. Mana kaka gweth bende nitie kod teko zaidi e kit ngima dhano. Gik moko ariyogi giket. Gik moko ariyogi gikedo. Gik moko ariyogi ok giwinjre. To gite gin e kit ngima dhano. To Muma wuoyo kawuono e wach moro kae Zaburi 133. Nikech adwa wuoyo korka gweth, ok adhi wuoyo korka kuong'. Muma wacho ni to ber, neuru kaka ber, kendo long'o nadi. Anyalo koni ni nitie gik moko e piny kae manyalo bedo maber ne dhano, kendo nyalo bedo malong'o. Gik malong'o gin gik mowinjore ng'ato otim e kit ngimane. Gik malong'o gin weche mabeyo maa e dho ng'ato. Gik malong'o gin weche manyalo jiwo chuny ng'ato kata manyalo hoyo chuny ng'ato. Gik mabe, malong'o gin gik mabeyo machalo kata kaka mich ma ng'ato nyalo miyo ng'ato. Ng'ato nyalo jok ni kawuono to adhi nyiewo ne ng'ane nanga maber kabisa mondo mi orwaki. Anyalo jok kawuono adhi anyiew ne saa mondo mi orwaki oket e lwete. Anyalo dok kawuono mondo achulne mana fea odhi kuma odwa dhiyeno kendo oduogi. Mago gin gik mabeyo te ma ji timoga. Ng'ato nyalo timo maber e kit ngimane to nyalo timo maber e kit ngima ng'ama chielo be. To mana kaka Nyasaye bende otimo mabeyo ne ji duto, en to ok opogo. Oonge kod pogo kuom ng'ato. Otimo ne ji maber kendo mana machalre. Miyo nitie gik moko manyalo miyo ng'ato tim gik mabeyo e kit ngimane. To gik mabeyo e gik ma ji ohero nikech gin e gik makonyo dhano kendo gero ngima dhano. Gin e gik ma ka ng'ato oseyudo tiyudo ka chunye nitie kod kwe. Ong'ama odak mokwe kendo maber nikech oyudo gik mabeyo e kit ngimane. To gik maricho to gin gik manyalo miyo kata ng'ato tho. Kata wach marach ka ng'ato winjo moromo kamoro tiyudo ka ng'ato buok. Kata ka ng'ato oneno gimoro marach kamoro, awach ni idhi wuoth tiwuok tipo kineno thuol motho e kor yo, den ringre ng'ato buok. Ng'ato nyalo buok nikech gino ok en gima ber, en gima rach. To kineno gima ber tiyudo ka kendo chunyi bedo gi mor. Ibedo gi ilo moro e dhood chunyi miwacho ni adieri kawuono to kaka awuoth ni ang'e ni wuoth madhiye ni adhi wuotho maber. Nikech gima akwongo neno kawuok e ot. Nikech ineno gima ber momoro chunyi. To adier ka chunyi mor to kata ngimani be dhi bedo maber. Ka chunyi mor to gimoro amora midhi timo in mantie kod geno ni idhi faulu. Gimoro amora dhi bedo sawa kaka idware. Nikech chunyi iwinjo ka nitie maber kendo chunyi yot kendo chunyi nitie kod yom. Oonge kod olo moro amora to oonge kod lit moro amora. Miyo gimoro amora maber dhano dwaro e kit ngimane. Te kaka Nyasaye bende nosehero dhano moketowa kanyachiel to miyowa gik mabeyo. Nyasaye nomiyowa mana ni iyier maber kata marach, to dhano ohero gik mabeyo. To samoro dhano kier madhi tim nyaka gik maricho mane ok odwa timo. Ma ng'ato chak duogo penje ni yawa, gima atimo ni to ok en gima dona timo. Apo mana kasetime. Nikech ang'o? Okia en bende gimomiyo otimo gino. Nikech rach manyo ji kamoro amora ma entie. Rach nyalo manyi kata ka in e kor yo iwuotho, rach nyalo manyi kata kinindo gotieno. Rach en gima manyo amanya dhano to dhano ok dwar ga rach. Nikech dhano ok many ga rach, dhano manyo ga ber. Miyo Nyasaye bende omiyo dhano koni yier to dhano yiero ga mana ber. Pok aneno ng'ama oyiero gima rach nyaka nene. Kata ka ng'ato onyiewo lewni moko ariyo to odwa pogo ji ariyo, iyudo ka ng'ato ka ng'ato yiero mana maber e wang'e. Moneno ka ber ema odwa nokaw. Kata ka ng'ato dhi nyiewo lowo to omanyo lowo to ong'iyo kama ber ema okone a ka to ema ber gi pur kata ka to ema ber gi dak mikete ot. Nikech kanyo ber kendo more. Miyo gimoro amora maber ne dhano to biro moro dhano. To dhano bohero mana gik mamoro chunye. Miyo muma wuoyo e Zaburi 133 kowacho niya, ni neuru kaka ber kendo long'o nadi. Nitie gik mabeyo ne dhano kendo malong'o e kit ngimane. To muma to wuoyo kuom gimoro maber kendo malong'o. Ni en ang'o? Ni to en kaka owete odak kaachiel. Jok modak kanyakla. Jok momakore moriwore. Mano ema muma wuoyo odiechieng' ma kawuono. Ni to ere en gima ber, neuru kaka gino ber kendo long'o. Olong'o nade? Olong'o kata nyim Nyasaye, nyim Jehova. Gima long'o ne dhano kata Nyasaye be neno ni gino long'o. Nikech in maber dhi konyo ngima dhano. Ni to kare onego ji odak kanyakla kanyachiel, ka giwinjore, ka gintie chuny achiel, gi paro achiel, kendo giriwore gimoro achiel. Muma wuoyo e bug chakruok ni nitie diere moko mane dhano obedo piny moparo kendgi giwegi. Moko ni wan to waneno ka inyalo kewa e piny mangima. To nikech ok waneno mondo kewa e piny mangima, gima watim ni wabeduru kanyakla. To kwasebedo kanyakla, to wageruru ohinga moro manyalo dhi nyaka e polo malo. Mondo mi koro ng'at madwa kewa kor pinyno kik kewa. Nikech ne gineno ni kar bet kanyachiel ni nitie kod teko, kar bet kanyachiel ni nitie kod gweth, kar bet kanyachiel ni nitie kod faida. Miyo ne gineno ni kare ok onego watim nade, wake kor piny. Tang'e ni dhano ok ohero gima nyalo miyo gike. Dhano ohero mondo obi gibed kanyakla. To Muma wacho ni en gima long'o kendo gima ber ka ji odak kanyakla. Duong' mondo odog Nyasaye e polo malo. En gima ber kendo long'o e nyim dhano ma ji odak kanyakla. To kama gidak e kanyaklano ema Nyasaye be dwaro. Nikech ang'o? Nikech Muma wuoyo maber kawacho niya, ni kama ji odakie Emomiyo Muma wuoyo kawacho ni ka ji, kama ji ariyo kata adek nitie e nyinga, an bende anabed kanyo. Matiende ok en ng'at achiel, gidak kanyakla. To dak kanyakla en ni ji oriwore e paro achiel, ji oriwore e kido achiel, ji oriwore e timbegi te, ji oriwore e gimoro amora ma gidwaro. Dwachgi chal. Miyo Muma wacho ni to kare en ber kendo long'o mondo mi ji odag kanyachiel. Bende isebedo kiparo kama intie gimomiyo in ok idwar dak gi jowadu? Bende isebedo kiparo kama intie gimomiyo gige jowadu ok ihero? Bende isebedo kiparo kama intie gimomiyo in ihero mana pogruok pile ka pile? Bende iseparo kama intie mibet maber miywa pachi ma iye miywa pachi malong'o mipenjo ni to ang'o momiyo an An ga mana e pogruok ndalo duto. Sa ka sa dona poro gi ji. Nikech ang'o? Kata Muma odagi bedo pogruok no. Muma wacho ni en gima long'o kendo gima ber. In kata ei anyuolau ok iriwri gi ji. In kata ei dalau oweteni gi nyimineni ok iwinjrigo, ok imodhrigo pi. Nonyuoli nade? Be in ng'at Nyasaye adieri? Nikech Muma to ni ji dak e achiel kendo ji owinjre. E gima long'o e nyim Nyasaye. To in kike midak kendi. Ichalo kaka le ma ok dak gi dak gi jowadgi kanyachiel. Ka jasigu obiro madwaro monje, to biro yude mayot malich kendo biro tieke. Nikech onge ng'at manyalo konye kata ng'ama nyalo ringo modhi ire, ma kata mogore kuome onge. Chopo kama koro kata dhano wuon ringi ma weyi nikech in ng'ama gele. Ing'ama ok dwa winjre kod ji, be ok dwa dak gi ji kanyachiel. Koro dhano bende koneni to gin bende gitang' atang'a kodi to ng'ane madak mana kende ni ma ok dwa kata moso ji ni. In kata ji kiromogo to ok imosgi. In ikalo akala. Ikoni mano shitgi giwegi. Ka ji nitie kod shida kidwari, ikoni mano shitgi gin giloso alosa. An aonge kodgi kanyo. Ing'ama gele. Dholuo luongo ni ng'ama gele. To Muma to wacho ni en gima long'o mondo ji odag kanyachiel. Muma wacho ni ochalo gi mor wich, ochalo gi mo miwire wich. Mo miwire wich. Ochalo gi mo miwire iolo e wich maridre piny. Ma kisomo Muma bet mowacho ni en mo mar wir. Ok en mo mar wir e wang', no, en mo mar wir. Chon ka ng'ato ne obedo telo, kaluwore gi muma to ne iwirega gi mo. Iluongo ni anointing gi dho ngere ni obed anointed. Iwire gi mo mar telo. Mo ma koket e wiyi to nyiso ni kare koro in jatelo kata koro intie kod teko moro. Mano e gima Muma wuoye ni kare dak kanyakla ni nyalo miyo ji bedo kod teko moro. Okelo ji bedo kod teko ma gionge go nikech ji oriwre kanyakla. Muma wacho ni ochalo kaka mo mowir e wi Harun. Harun ma wadgi Musa mane jadolo. Muma wacho ni owi Nyasaye nowire kod mo mar dolo. Koro miyo ng'ato ang'ata modak kanyakla gi jowadgi, Muma wacho ni ochalo kaka wir ma Nyasaye owirogo ng'ato. To ridre koa e wiye piny nyaka e tike, kendo ridre nyaka e riek langane. Mano e kaka Muma wuoyo ni kare entie kod teko. Donge ineno ka Nyasaye ok ohero mondo dhano opogre? Nyasaye ok ohero mondo ji odak kendgi giwegi. Nyasaye okwero dhano mondo mi odag kaka le. Emomiyo noketo ji moketo kanyakla kanyachiel. Mokone daguru kanyachiel. Haleluya. Odok Nyasaye erokamano. Muma wacho ni nimar Jehova nochiko mondo hawi obed kanyo. Yaani gweth mar Nyasaye. Gweth mar Nyasaye bedo kama ji nitie kod riwruok achiel. Kanyo ma gweth bede. Nikech mawuone kanyo ma Nyasaye ji mar Jehova nochiko. Nyasaye owuon nochiko. Koro doneno ka bedo kanyakla en wach mar Nyasaye nikech wach ni Jehova owuon ema nochiko. Ok an jayala mana chiko. Ok ng'ato ang'ata manochiko, but Nyasaye owuon manochweyo dhano, mochweyo nyaka polo kod piny, mochweyo nyaka gik moko duto te, ema nochiko ni mondo dhano obed kanyakla. To ang'o momiyo in ibedo kendi? Donge kisepogori? Kata mana e kanisa kuonde ma wantie, Muma wacho ni Muma, Muma jiwowa kae ni mondo wabed e kanyakla mar kanisa. In ka ji odhi e group mar mine tionge. In ema miyo modak mana kende ionge. Ipar Nyasaye ok nindo Nyasaye owuon ema nosewacho ni mondo ji obed kanyakla to kone kanyo ma gwethne bende nitie. Ka joma chwo romo e kanisa in ionge. Ka yudhe romo in ionge. In idhi na yore ni igele gele. Muma odagi wach ma kamano. Gimoro noyudi oko kuno to in ihinyri nikech wan ok wach Nyasaye. Wach Nyasaye dwa mondo ubed kanyakla achiel. Nikech mowacho ni mana ngima ma nyaka chieng' nitie kanyo. Ka in kod Muma to isom kanyo. Saburi 133 wes matindo adek. Som kanyo iwinj gima owacho ni to ngima ma nyaka chieng' nitie kanyo. Nikech ang'o? Sama wabedo kanyakla, nitie puonj mwabiro yudo kaka jok modak kanyakla. Nitie gik moko waparo, wabiro poro kaka joma odak kanyakla. To kwaporo wachno, to gimoro mantie matek madwa tamowa cha, wabiro loye. Nikech wabiro yudo rieko mar tiyo kod gino. Kwadak kanyakla, to kata mana dhier moro madwa donjo kuomwa onge nikech wabiro neno ng'ama ni duk. To wakone ng'ane ok nyal wuotho duk e nyimwa ka. Wanyiewo ne nanga. Kech ok nyal chamo ng'ato sama ji odak kanyakla. Nikech ang'o? Ni wabiro neno ni ng'ane onge gi chiemo e ode. To wanyiewo ne chiemo to wamiye. Mano e kanyakla teko mar bedo kanyakla achiel. Sama ng'ato tuo to wakoro apana, ng'ane ok nyal tuore kama to waneno. Wamanyo pesa to waneno ka wanya konye. Nikech wadak kanyakla. Mano e gima Muma wacho. To wacho ni kanyo ema koro Nyasaye ole gweth mare. To gwethno ni en gweth mantie kod ngima ma nyaka chieng'. Ng'ama ok dwar ngima nyaka chieng' e piny ka en ng'a? To ng'ama ok dwar gweth e piny ka to en ng'a? Ng'ato ang'ata mantie e piny ka dwaro gweth. Ng'ato ang'ata mantie e piny ka dwaro ngima ma nyaka chieng'. To koro in in ng'a madwaro mondo kik oyud ngima nyaka chieng'? To in in ng'a ma ok dwar mondo oyud gweth e piny ka? Idwaro mondo oyud kuong'. Okuong' ng'ano ma ok dwar bedo gi jowadgi kanyachiel. Nikech ka ok odwar gweth odwaro ang'o? Matiende odwaro kuong'. Duong' mondo odog ne Nyasaye e polo malo. Haleluya. Nikech Nyasaye owuon ema wacho ni en ma okelo wirno, en ema obiro wiro en owuon. Nyasaye ok ema nowiro Harun. Ipare Musa mane owiro Harun mondo obed ginene, obed jadolo. Ne ok en Musa. Nyasaye mane oyiere ni Harun ema biro bedo jadolo e oda gi kothe te nyaka chieng'. Koro ka Nyasaye mane oyiere, to it means Nyasaye bende nyalo yiero kata dhano kama gidakeno mokelnegi gweth kende owuon. Muma wacho e Saburi 68 matindo 6 owacho kama: Jehova ogolo wach, joma lando weche mikowo gin oganda maduong'. Jehova ogolo wach, to joma lando wechego, joma lando wechego en oganda maduong'. To oganda maduong' dobed nade ka ok gin kanyachiel? Meaning, matiende ni weche mawacho kagi, Nyasaye ema osegolo wechego. To kosegolo wechegi to kete mondo oganda mondo oland wachno, mondo wachno odhi mbele. Koro ka Nyasaye wuon ema mondo wach olandi, to dhano to en ng'ama nade ma ditamre wach Nyasaye? Dhano en ng'ama nade ma ditamre paro mar Nyasaye? Dhano en ng'ama nade ma ditamre gweth mar Nyasaye? Nikech Nyasaye owuon kosejok ni odwa gwedho ng'ato, to obiro gwedhe. Dhano oyie, dhano odagi, obiro gwedhe. Kojok ni ogwedho oganda to obiro gwedho oganda. Dhano oyie odagi, Nyasaye biro gwedho. Kata ji timre mana nade, kata gichikre ma gidhi nyaka malo giduog piny, gikuny buche gidonje gichak giwuogi, kata gidonjo ei pi ma gichak ginimo gichak giwuog, gitim mana matim. Kata ing'adre gi beti, gi ande, gi pala, ing'adre gi wembe, kata gichwore gi tonge, Nyasaye biro timo gima odwa timo. Dhano ok nyal mono Nyasaye gima odwa timo. Haleluya. Muma wacho ni kwe ok nyal bedo kama riwruok onge. Ka riwruok nitie, to kwe nitie. Mano e ohala namba achiel manyalo yudo kuom riwruok. En kwe. Ji ok nyal bedo kod lweny. Nikech ka nitie wach matin, to ji osebet piny to loso wechego. To kama ji ok romie, kama ji onge gi riwruok, kama ji onge ok bed kanyachiel, to lweny nyaka bedie, to goruok nyaka bedie, to larruok be nyaka bedie. Kiny iwinjo ni ng'ano oting'o beti olaro lowo, ng'ano oting'o beti, wuod ng'ane okwalo dhere, ng'ano oting'o beti osem chiege moseringo. Iwinjo nikech ji ok go kanyachiel, ok giwinjre. To adwa koni kawuono ni ka ubet kanyachiel, nyaka ubed kod kwe. Ka ubet kanyachiel, nyaka uyud dongruok. Nikech dongruok biro bedo kama ji nitie, ma ji wuoye, to ji obet e piny, to ji winjore, to ji oherore. Kanyo ma dongruok nitie. Kama ji ok oherore, dongruok onge nikech ang'o? Ka ng'ato dhi maber, to jowargi chako mako kode nyiego, to igi chako bedo malit, to igi wang' kode. Tem iyudo ni koro ji dhi nyaka ka juoke, gidwa nego ng'ama dhi maber. Nikech ang'o? Onge winjruok. Ji ok ni achiel. To kama ji ni achiel, kata ng'ama dhi e juoka kende maonge, kata ng'ama ok dwar gi nyawadgi maonge, kata ng'ama dwa nego nyawadgi maonge, kata ng'at ma iye lit gi nyawadgi onge. Dongruok kende midhi neno. Dongruok kende mantie kanyo. Tiyudo ka jogo te, nikech ng'ato ang'ata dhi wuotho adiera, ng'ato ang'ata dhi wuotho e yo makare, ng'ato ang'ata dhi wuotho e yo ma Nyasaye dwaro, ng'ato ang'ata dhi wuotho koluwore kod wach Nyasaye mwasomo kae. Muma wacho kama e buk mar e buk mar mar tich joote. Adasomo kod tich joote ariyo. Tich joote ariyo matindo prang'wen gadek nyaka 47. Muma wacho kama. Muma wacho ni 43 Luoro nomako ji duto, kendo honni mathoth gi ranyisi notimore gi lwet joote. Kendo ji duto moyie ne bet kaachiel, ka giriwo gik moko duto. Ne giloko puothegi gi mwandugi, mi ne gipogo ni ji duto, kaka ng'ato ka ng'ato nochando. To pile ne gisiko gichokore gi chuny achiel e hekalu. Ne ging'injo makati e utegi achiel achiel. Ne gichiemo gi mor ka chunygi ler. Kaka, ka gipako Nyasaye kendo ka ji duto ne mor kodgi, to pile Ruoth ne medonigi jogo mane iwaro. Duong' odog ni Nyasaye e polo malo. Tich joote wuoyo kuom jok moko mane oyie kuom Yesu Kristo. To jogi kane oseyie, ting'e ni kiyie kuom Nyasaye to chunyi nyaka Nyasaye loki, ok ibi dong' kaka ne in chon. Dhano machon cha mar ringruok cha rumo. Nyasaye miyi chuny manyien mar ng'at ma koro olokore. Muma wacho ni jogi kane gintie kama, kane giselokore, to ne gidhi gibet kanyachiel. To kane gibet kanyachiel, Muma wacho ni gimoro amora mane gin go, ne giriwo. Ne onge gimoro ni ma, ma mar ng'ane to ma mar ng'ane ooyo. Gin gikawore kaka jo oganda achiel, kaka jok modak kanyachiel, kaka jok matimo gik moko kanyachiel, jok mantie kod paro achiel. To Muma wacho nang'o? Ni to nyaka gik mane gin go ne gikalo to kelo to giketo kanyakla. Nyaka mwandu mane gin go, gikawo mwandu gi to gikelo kanyakla. Nyaka puothegi mane gin go, ka ng'ato ouso puodho to ne ok ocham kende, okawo to okelo kanyakla to gipogo. To Muma wacho ni kaka ne gin no, ni kaka ne gin no, Muma wacho ni ne gichiemo gi mor ka chunygi ler. Matiende ni ka chiemo nikelo kanyachiel to gichamo kanyakla. To Muma wacho nang'o? Kuom bedo gi kanyachielno, kuom bedo gi kanyachiel mane giriworeno, omiyo Nyasaye nomiyogi teko. Eh? Nikech ne gin gi chuny mamor, kendo chunygi ne ler. Onge ng'at mantie kod sadha gi nyawadgi. To Muma wacho Nyasaye nomiyogi teko. Teko mar ang'o? Ni ma koro ji duto ne mor kodgi. Mwacho ni kendo ka ji duto ne mor kodgi. Ne ji miyo gimor bedo mamor kodgi nikech kaluwore kaka ne gidak, kaluwore kaka ne gin kod kod timbegi, kaluwore gi gik mane gitimo, miyo ng'ato ang'ata kata ma ok kuro kong'iyogi monenogi to wacho ni jogi kaka gidak ni gimiyowa challenge. In idak nade kama intie? Kanisa ma intie idake nade? Oganda midakgo idakgo nade? Jirandi idakgo nade? Anyuola ni idakgo nade? Kata mana e kanisa ka Nyasaye ukele koko, kata mana kanisa ka Nyasaye ukele pogruok, kata kanisa ma Nyasaye ukele kuoth, kata ja kanisa ma Nyasaye ukele nyiego. En wach mane? Mano ok Kristo. Adwa lamo gi ng'ato. Adwa lamo gi ng'ato seche machalo kamagi. Ang'e ni wach Nyasaye isewinjo. Kendo gweth ma Nyasaye ang'e ni nitie. Isewinjo kaka obiro. To koro ka intie kod nyalo bedo achiel kuom gik mamulogo manyalo kethi, manyalo miyo ki iwuoth maber e yor Nyasaye, manyalo miyo gi ibed ng'at mojwang' nikech kata Nyasaye nyalo jwang'i ka in kendi. Kendo kata ka i kanisa kama intie ipogri kendi, Nyasaye nyalo jwang'i. To weche Nyasaye nyalo pogore kodi midong' ma kata gik mitimo gin gik mok owinjore mondo itim e kanisa kama intie. Odwa lamo kodi seche machalo kamagi. Kama intie kulri piny mondo walam. Nyasach kwe Jehova, Nyasaye mangima, aduokoni erokamano e seche machalo kamagi, Nyasach kwe. I Nyasaye ma jaber, i Nyasaye mangima. Ang'eyo ni nitie weche matek e kit ngima dhano, moko manyong'o nyaka fuond ji. Nyasaye nitie nyaka moko mambeko nyaka rieko mar dhano. Nitie nyaka moko Nyasaye makelo nyaka olo mar chuny. To Nyasach kwe, adwa lamo kawuono ni ja jawinjo mara Nyasaye kaachiel kod janeno, giduto te Nyasach kwe, kamoro amora ma gintie, Nyasaye migi e chuny mar bedo kanyakla kod jowadgi, migi e chuny mar dok chien, Nyasaye migi e chuny mar winjruok kod jowadgi. Nyasaye jochiende mag kigele mag, mag mamiyo ji bedo gele akethogi e nying Yesu kendo amukogi. To mul e chunygi Nyasaye, makgie, imigi chuny mayom mondo mi ging'eyi kata in bende Jehova. Kama gintie Nyasaye kata e kanisa kama gintie, giluw wecheni maber Nyasaye ka gimakre kod jowadgi. To eka puonj mari bende donj gi Nyasach kwe. Duong' kod pak oduogne polo Nyasaye, nying Yesu ma Jawar. Amen. Adwa lamo gi ng'ato moro mondo oyudie warruok. Nikech samoro bende gik mathago ji maketo kata ji pogre to gin mana gik moko mathindo thindo mathago ji nikech nitie jochiende moko madonjo e kinde kaeto pogo ji. Omiyo koro adwa lamo ne ng'ato mondo mi jochiende go weyi, iyud Yesu tibiro yudo ka wecheni biro dhi mana mayom, manyamonge. Miyo kama intie wach kama wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, an jaricho. War dhood chunya, ng'won-na richona, iketa abed ng'ama kare. Chakre kawuono, aweyo nyaka weche mawacho manono, weche machalo makelo athuwe kod achaye, weche maketho chuny ji. Nyasaye aweyogi kawuono. Tabiro e nying Yesu musalaba mari mondo mi iwara kendo imiya chuny mopogore gi chuny mayom machielo. Aduokoni erokamano Nyasach kwe. Rita ndalona duto te e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kiwach kilemo lamono to many kanisa ma ji owarie, iyud puonj makare to ngimani biro lokre. Aduoko ne Nyasaye erokamano. Nambana nie screen kanyo to bende pod anyalo wacho 0722 944623 kata 0731 495 873. Mago kigoyo ibiro yuda. Erokamano, Nyasach kwe mondo ogwedhu kendo wachak warom chieng' machielo. Nyasaye mondo omi duong'. Shalom. Amina. Ating'o bada.